Wadhi Migori weche mag somo moko kuom jodak e gwenge mag Kitugura e ward ma Bukira Central sub-county ma Kuria West Solomenda mar gero class ma jopuonjre mag nursery school primary ma Bishop Mogendi Kugitura mondo res jopuonjre 80 mosebedo ka somo lwasi marach ka giwacho ni piny owacho jwang'ogi. George Juma Mioler. Kada bed ni ten county ma Migori osego okenge mopogore opogore e kinde mar higni 13 ma okalo iketo gik madwarore mondo somo e skunde mag nursery kata ECD moketi e lwet counties odhi nyime makare, pod nitie midhiero makoni kod kocha. Nok mar jopuonj kod nok mar kuonde somo ne jopuonje mag nursery gin moko midhiero ma pod okwako somo e nursery e county ma Migori. Sikun primary ma Bishop Mogendi Kigutura madre e gwego ma Kigutura e sub-county ma Kuria West gin moko sikunde ma jopuonje mag nursery pod onge kod kuonde somo malongo. Na viongozi lakini wametusahau. Watoto wetu wadogo wamekuwa wengine hata wakuji shuleni kwa sababu ya barabara, kwa sababu darasa linanyesha. Baada ya miaka 12 ya serikali za ugatuzi, Kugitura hawajawahi kupatiwa darasa hata moja. Jopuonje maro 80 osebedo ka some class ma obasi kod mabati kaka takombe malongo ma jopuonje nyalo bet e skul ni bende onge. Shuleni hapa tumeambiwa kuna watoto zaidi ya 160 au ni PP1 PP2 hawana sehemu ya kusomea. So ni aibu, lakini kama ilivyo adha ni kwamba we must become the change we want. Kalore kod lwasi marach mar somo ni jopuonje mag nursery moko jodak e gwego ma Kuria West osewuok oko mar choko omenda mar gero class na jopuonjre mag nursery mondo koro gibed kod lwasi maber mar somo e skuli ma Kigutura. Watoto wetu ndio wanatuchengea, serikali imekataa kutuchengea. Mpaka watoto wetu wamejitolea kuchengea shule yetu. Hata tunashangaa. Kama ndo mazingira wanaosomea, tutasahau ile kauli kwamba elimu ni ufunguo. Kwa hili darasa, hii elimu sio ufunguo tena. Haya ni mageti ya kwenda jehanamu haya. Tumeamua tutajenga darasa la kubeba wanafunzi 80 na hii ni kazi itaanza mara moja kuanzia Jumatatu. Na tutatafuta marafiki wengine ambao tumesoma, tupo huko nje, wazazi mmetutuma. Mtawatafuta na wenyewe waangalie namna gani wanaweza wakasaidia. Hatuwezi tukawa tunakaa huko Nairobi wakati wadogo zetu au watoto wetu wapo katika hali hii. Jakomar board maskun primary ma Bishop Mogendi Kigutura Zefania Mokenya wanjo puonjege osbido kod lwasi marach mar somo kabide koro gimor kod okang' moka kod mokumo ganda mar konyogi e gero class. Shukrani kwanza kwa ajili ya well wishers ambao wameweza kujitokeza. Haikuwa rahisi kwa sababu ni muda hili jambo tumeweza kuliangazia. Hii sio siasa. Hii ni community imeweza kujitokeza. Machogu Kiboy mejeda gwego ma Kuria West okono ten county ma Migori noko yudo puonj ka ukumukang' ma okaw kod oganda giwegi mar gero class ne jopuonjre. Iwe ni changamoto kwa wahusika wakuu ikiwemo waziri wa elimu, mji mwenyewe anaitwa governor, kwamba isiwe ni kila sasa ni kitu cha sisi kuwa tunachangia miradi kama hii. Migao masomo county ma Migori karkamano wacho ni MC ma ward ma Bukira Central ema pok ne wachnegi ni nitie dwaro mar gero class e skul no. Kata mana chike ma pacho ka yango ni oganda giwegi kao kale chenro mar kao pacho ganda kata public participation ema onego wach chenrogo mag dongruok magidwaro mondo kotimnegi kod piny owacho. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ramogi kumedo kete chendo mar migago Roseanne Cabs erokamano kuom ote mari Halefi Paul nyakwaro pinde wacho ni Ching Manuel Laneni